Ma ler matut ahinya. Wadhi ane Homa Bay. Nyakwara Mogoda ni wadhi ane Homa Bay County bang' wuok Kisumu mondo wawinj ane to chal mag weche mag oganda kata pach oganda en mane bang' kanyo oseland duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya koda duol mar IEBC. Ka bende watudre achiel kachiel gi jafwambo marwa Ali Abich ma pod ogoyo tache chuny town kanyo Homa Bay town onyiswa ni to chal mar lwasi mar Homa Bay kotenre gi wechego mag arita, wechego mag kwe gikawo weche gi nang'o ahinya wach moland nyoro gi jakom mar IEBC Wafula Chebukati kaka noyango ogaye mar UDA kaka jatend piny Kenya. Homa Bay oriyo nade Ali Abich? Ali ageno ni iwinjowa makare. Lydia penjo ni Homa Bay oriyo nade kendo inyiswa kaka chal mar kor lwasi weche mag arita kaachiel kod yore mag kwe kata mana mag ohala bende chalo bang' kanyo IEBC olando jalup jatend piny Kenya ma bende nochung' gotiko mar UDA William Ruto kaka jaloch e yiero mar jatend piny. Erokamano George Bati kaachiel kod Lydia. Ayudo makare ka wabiro achiel kachiel ka wantiere e chuny boma ma Homa Bay County. Lydia kod Bati anyalo wacho ni jodak e kaunti ma Homa Bay County osenyiso lony maduong' ahinya are odiochieng' manyoro mane jakom mar IEBC Wafula Chebukati oketo lendo ayanga ma koro ne oyango ni jalup jatend piny William Ruto ema koro ne oyier kaka jatend piny Kenya mar abich odiochieng' manyoro. Bati inyalo paro ka odiochieng' manyoro oganda jo Kenya ne rito gi liw ahinya kit lendo mane dhi wuok e kar ombulu maduong' ma Bomas mane ochakore kar saa 9 mocha ochwe ochor nyaka saa 12 modhiambo manyoro. Odiochieng' manyoro e boma e thoth bombe mantiere e kaunti ma Homa Bay County chenro mag ohala ne ochung' ka jopiny ne ongoro wengegi e ute fwambo gi keyo mopogore ka girito kit lendo mane jakom mar IEBC Wafula Chebukati ne dhi golo kaluwore kod duoko mar jatend piny Kenya. Maendi nomiyo ka chenro mag ohala ne ochung' ma ka jopiny ne rito ni to en kit lendo mane mane dhi wuok odiochieng' manyoro. To anyalo wacho ni Bati bang' ka ne Wafula Chebukati oseketo lendo ayanga ni koro jalup jatend piny William Ruto ema ne owuok jaloch kendo oyier kaka jatend piny Kenya mar abich, jodak e kaunti ma Homa Bay kaendi ne onyayo kwe kendo onge chenro moro amora mane anyalo wacho ni orochore nyaka odiochieng' ma kawuono. Anyalo wacho ni bang' kane osetim lendo tok saa 12 kod dakika 5 e odhiambo manyoro to chenro mag ohala ne ochung' kendo jo ohala mopogore kaachiel kod jogo eko manie sectors mopogore ahinya to e boma ma Homa Bay kaendi ma bende en e log tich mar kaunti ni ne obano gigi kendo ji nodok e ude kane giparo ni samoro ne tulo nyalo muoch kata ka ang'enge moko ne nyalo neno kaluwore kod lendo mane ogol ni IEBC ne olando jalup jatend piny ne mane okawo telo mar piny Kenya mane oyier kaka jatend piny Kenya mar abich. Naneno ka thoth dukni ne olor kendo ji ne odok e utegi. Kata kamano onge tulo kata ng'enge moro amora mane owuok ka gima ne omako dhoga en ni ka sama ne obila timo kachero e kuonde mopogore e boma ma Homa Bay kaendi to rowere mane obedo e geng apaya ka go mbaka kaluwore kod duoko mane owuok ni ne nyiso mane obila ni gin kod kwe kendo onge tulo moro amora ma ginyalo muocho kata kethruok mag mwandu moro amora ma ginyalo dhigo nyime e Homa Bay kaendi kendo ne en gima ber mokalo mane waneno ka jodak ma Homa Bay kaendi nodhi onindo otieno manyoro ka onge kod tulo kata koko moro amora mane one kata odoko ni ich wang' to ne nitie kaluwore kod lendo mane otim odiochieng' manyoro. Bati okinyi ma kawuono ne waneno ka chenro mag ohala, yore mag wuoth kaachiel kod chenro mamoko ne ochakore e yo makare kendo jopiny e boma niendi ne dhi nyime kod tijegi mapile kata doko ni ne nitiere kuonde ma jopiny moko ne erade ka gigo mbaka gipimo ni to en okang' mane mogai mar Azimio moluor Raila Odinga dhi kawo bang' kane osetim lendo ma kamano. Kendo odiochieng' ma kawuono aneno ka thoth jorowere matimo tij bodaboda e boma ma Homa Bay kandi kaachiel kod kuonde mamoko ne dhi nyime kod tijegi mapile kendo dukni ne oyaw. Mine ma jo Aswekra ne dhi nyime kod chenrogi mag uso mapile mak mana ni yore mag wuoth ahinya to e bus park ma Homa Bay kandi ne obedo kod ng'ikruok nikech jowuoth ne tin ka thoth jowuoth ne paro ni tulo ne nyalo muoch kaluwore kod lendo mane otim odiochieng' manyoro. To bende inyalo paro ni bang' kane ogai mar Azimio ne osegolo lendo kokoni ok orwako duoko mane olandi kod Wafula Chebukati odiochieng' manyoro kendo wacho ni koro gidhi kawo okang' mar chwalo ng'ur margi e doho ka giseyo duoko mane ogol odiochieng' manyoro noendo. Ne waneno ka thoth jodak ne orwako ote mane Migosi Odinga ogolo noendo kendo giwacho mana ni mano e yo kende ma ginyalo yudo go ratichgi bang' kane IEBC oselando jalup jatend piny Kenya ni ema koro yier kaka jatend piny Kenya mar abich. Thoth jodak ma Homa Bay kandi wacho ni nyaka sani onge chenro mar rocho kwe ma gibiro dhigo nyime, kendo gichiko itgi kendo ging'iyo ni to bang' ka Azimio biro tero ng'ur margi e doho to en ang'o mabiro wuok, kendo giwacho ni ok giikore mar dhi e ndara kendo ok giikore mar ketho mwandu moro amora e kaunti ma Homa Bay kaendi kaluwore kod weche mag yiero. Kendo ne waneno ka thoth jodolo ne oro ote mag kwe kaachiel kod mar tiyo kanyakla maneno ni onge rowere moro amora minyalo tigo e rocho kwe kata ketho mwandu mag jopiny, nikech gin magi mwandu ma ji osebedo ka dak godo, nikech ing'eyo ni bati Homa Bay County kaendi chenro mag yore mag ohala kaachiel kod tije mag pikipiki ma thoth ji osebedo ka dhigo nyime, ma kopo ni ng'anyo ma kamano kata obedo ni tulo muoch to yore mag yuto kata uchumi mar county kaendi nyalo bedo piny mokalo. Emomiyo jodak ma Homa Bay ka wacho ni nyaka sani gibiro bedo ka ginyayo kwe nyaka chieng' moro giwinj lendo ni to en okang' mane ma doho biro kawo kaluwore kod lendo manotim odiochieng' manyoro kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati manoyango ni koro jalup jatend piny Kenya ema noyombo e yiero manotim tarik 9 dweni endi bati. Erokamano nya Ali Abich kuom miyowa ler ma otenore kod duoko mar ombulu kod kaka oganda ma Homa Bay ne okawo duoko ni chakre nyoro nyaka kawuono. Lydia paro ni en achiel kuom